milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wani mwandu ine mamidu. Ni janeno mar Lolwe TV, chunya go Nyasaye erokamano kuom okinyi maber ma Nyasaye oloso mondo warad kodi dichuo kata dhako kama ibetie minena. Eh, ok en kuom tekowa to en kuom ng'wono mar Nyasaye mondo mi wayudre kod okinyi masani. Ruoth oseora mondo mi awuo kodi kuom weche mondik e muma. We mondo ma asom jawinjo, janeno mar Lolwe TV. Ka in kod mumbi to al mondo wasom kodi. Muma madhi somo nitiere Samuel mokwongo 30 kare 8. Muma wacho niya, Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach niya, Anyalo lawo joma nomonjowago, koso? Bende dajukgi? Mi nodwoke ni, Lawgi, nikech adier ibiro jukogi, kendo ibiro reso jogi duto. Omiyo, omiyo Daudi nodhi gi joge duto 600, to kane gichopo e aora Boz, ji 200 nool ahinya ma ok nyal ng'ado ma ok nyal ng'ado aora. Omiyo ne gidong' kanyo. To Daudi gi ji 400 nodhi nyime gi lepo. Wachikora e 17, 30 kanyo kar 17 mawacho niya, Daudi noreso jogi chakre Daudi nores non, Daudi nonegogi chakre ru piny nyaka yuso, nyaka yuso piny. Onge ng'ato kata achiel kuomgi ma, ma notony, mak mana yawuowi 400 ma, mane, manoidho ngamia moringo. E, som koda e, Joel 3 e wang'e mawacho niya, Ruoth Nyasaye nowacho niya, E ndalono nadwok mwandu jo-Juda gi mwandu jo-Jerusalem mane olalnigi. E, ago erokamano janeno mar Lolwe TV, we mondo mi walam kod Nyasaye kuom wach ma Nyasaye osemiya kod okinyi sani. Wuonwa kendo Nyasachwa, Chunya oduogo iri nyadichiel kendo kod okinyi mar tich ariyoni mondo mi agoni erokamano Jehova kuom ngima misemiyowa Nyasaye. Ok en kuom tekowa kata kuom eh, somo ma wan go Jehova, to en kuom ng'wono misetimo. Erokamano kuom keto jodongo piny kaachiel kod mere Jehova. Iketo vijende piny kaachiel kod nyiri matindo mondo mi owinj wach midhi lero sani Jehova. An ana dhano Nyasaye ikwayi Jehova mondo mi iti koda kaka chombo mondo weche madhi wuok e dhoga Nyasaye owuog weche ma Roho Maler osechungo Nyasaye mondo mar ndete mondo jogi mobedo piny manenagi oyud resruok kokalo kuom wechegi Jehova. Aseketogi e lweti Nyasaye mondo mar ndete mondo mi waneni Jehova weche duto asekawo aketo e lweti pango duto asekawo aketo e lweti Ruoth weno me chielo mondo mi waneni nikech in miwinjori Jehova alamo kageno ni ibiro timo to mano e hapi Yesu Ruodhwa. Amen. Eh, janeno mar Lolwe TV, an mawuoyo kodi, madwa wuoyo kodi sani kod okinyi, giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya, Ugunja, e gweng' miluongo ni Awuoto, e tie Mndau Primary School kanyo, emonyuola. Eh, eh, atiyo tich Nyasaye e kanisa ma Holy Home Church of Christ manitiere e piny Dandora. Eh, Nyasaye oketa kanyo mondo mi ati tich Nyasaye kanyo. E, e bwo wuora maluor ahinya Apostle Peter Chienga mano wuod Kagan e piny Homa Bay, Onanda Center kanyo kaachiel kote kiluwe kod ja Bishop Leonard Moro Odongo mano wuod Gema Kala Kaudha. Nyasaye olosonwa thuolo mondo mi ti tich Nyasaye kanyo. E, wan kod branches mang'eny Nairobi, abiro nyisi katieko mondo ka e, chunyi gombo mondo mi idonjie to abiro tudi kod joyalo ma kuondego. Eh, we mondo mi adhi e wach masomo madwa wuoye kod okinyi sani. Adwa wuoyo e gima nyalo duoko gima wasigu osekawo. Apako Yesu Simba. Nitiere weche moko manyalo bedo matek dichuo, nitie weche moko manyalo bedo matek dhako. Oh, isetemo kod nyalo kod rieko kod somo mondo mi iduok gigo mane wasigu okawo to kata kamano osetami nikech ang'o? Isetimogi kod ng'eyo mari kod lony mari mano pok omiyi ohala dhako kata dichuo. Ma emomiyo Nyasaye oora mondo mi awuo kodi kodi sani. E, muma masomo masomo e, e Samuel mokwongo kare 30. E, ne nitiere lweny e kind e, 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 e kind jo-Israel kod jo-Amalek. Pak Yesu Ruoth. Owacho ni nitiere ne nitiere jatich Nyasaye mane iluongo ni Daudi. Daudi ne en jal ma chunye oluoro Nyasaye ahinya. Kendo Daudi ne en jal ma Nyasaye ne tiyogo mang'eny nikech ne chunye nodembore. Emomiyo kata kisomo e, e sigand Daudi, to ibiro yudo ni noyiere e dala Jesse ka en wuoyi mane odong' kendo ne en wuoyi mane ok okwan sama ne ikwano yawuoyi e dala. Kanyo ema ne Nyasaye noyiere Daudi, kendo seche mane owiro Daudi mondo mi obed ruoth, piny ne lich ahinya e dala Jesse nikech ne nitiere yawuoyi ma nosomo, ne nitiere yawuoyi mane ni kod digri, ne nitiere yawuoyi mane ni kod certificate, to mago Nyasaye ne ok oneno. Nyasaye noneno chuny Daudi to wacho ni ma chuny manyalo reso joga. Pako Yesu Simba. Koro sama lweny nobiro, Daudi ma ka Jesse Muma lero ni noonge sama lwenyno nobiro. To sama ne Daudi noduogo to oyudo ka lweny nogore bu jogi ne jo-Amalek osepeyo bodhi kodo. Muma wacho ni nyaka monde nodhi, anyuola Daudi nodhi nikech lweny noloyogi. Koro ne ok ginyal nyalo nikech wasigu mane gikedogo ne ni kod teko mane ok ginyal. Daudi noyudo ka dala nodong' nono. Ma gima nomako dho Daudi kendo nochande ahinya e pache. To Muma lero ni Daudi kaka jal mane jadok chien, Daudi kaka ne jal mane jabolore e nyim Nyasaye. Muma lero ni Daudi nodok e nyim Nyasaye. Kendo Muma lero ni nolamo Nyasaye mang'eny. Kendo noywak ni Jehova nikech koparo dalagi kaka odong' gunda. Nikech wasigu nosebiro bomonjo dala, wasigu nosebiro ma lweny bopeyo dala. Pako Yesu Simba. Koro dala nodong' nono, to Daudi ma ka Jesse sama nodonjo to Muma masomo lero niya, Daudi noywak kopenjo Nyasaye wach. Gimomiyo mwandu mag ji oselal, gimomiyo somo mag ji oselal, gimomiyo gik ji oselal, nikech ok gipenj Ruoth Nyasaye wach. Ji osepenjo ajuoke morem, ji osepenjo jobilo maonge kama terogie, ji osepenjo jolemo mag musuma mosemokne musuma mondo mi ong'isi dwoko, to bang'e kanyo dwoko onge. Pesa ni emosedhi nyathiwa. Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye Mowacho ni nolamo Nyasaye koparo dalagi kaka odong' ng'unda nikech wasigu ma jopecho nosebiro. Ne ginego mag ne ginyalo nego to ma gipeyo ne gipeyo gidhigo. Tawuoro Nyasaye mar nditi. Awuoro Nyasaye ma ka ng'ato wuoyogo. Awuoro Nyasaye ma dhano dhako nyalo gogo mbaka. Nyasaye ma dichwo nyalo gogo mbaka. Daudi nochomo Nyasaye to wuoyo kod Jehova. To wacho ni Nyasaye mwanduwa nyaka monda Nyasaye anyuolana jo-Amalek osekawo kendo gisedhigo. Koro Daudi lemo owacho ni adwaro chir. Ing'e ni nitie dhok moko dhako samoro manyalo dwaro chir. Nitiere gik moko dichwo samoro manyalo dwaro chir mondo mi iyud teko mar logo wasigu. Apako Yesu Simba. Umuga ja paradiso sama ne Daudi nowuoyo kode. Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye, to be anyalo lawo wasikwa? Be kalawogi dajokgi? Ing'e ni Daudi ne ng'ama riek. Kidwa ng'eyo ni Daudi ne ng'ama riek, openjo to be kalawo gidajokgi. Apako Yesu. Ing'e ni samoro iselawo wasiki. Samoro iselawo anyuola matieki. To iselawogi kod yo marach. Iselawo ohandi nyathiwa. Iselawo michni. Iselawo mwanduni. To yo milawogigo emomiyo pok iyudo gigo milawo. Daudi openjo Nyasaye, dalaw wasika ka? Apako Yesu. Dalaw wasika. Ing'e ni ok odhi adhiya. Ing'e ni Daudi, kidwa ng'e ni Daudi ne ng'ama riek. Ing'e ni Daudi kaka ne ng'ama riek, to en ka nochopo, to oyudo ka lweny ogo dalagi, to en nodhi adhiya. To kuongo lamo Nyasaye, owuoyo kod Jehova. To penje ni Ruoth, Ruoth Nyasaye, kalawo wasika ka, wasikwa mosepeyo mwanduwa, mosepeyo jogwa, mosepeyo dalawa, kalawogi, be dajukgi? Daudi rito dwoko. Ruoth Nyasaye okone ne lawgi alawa. Ibiro jukogi. Daudi dhi kojachir nikech jal mani malo oseng'ise ni dhi adhi ibo jukogi. Malen Daudi nolawogi. Daudi nolawo wasike. Okawo jolweny 600 odhigo. Kaka wuoth rabora 200 nodong' e yo. Aora otamogi kalo nikech muya orumo. Ok ne aora otamogi kalo. Ruoth Nyasaye yiero ni Daudi jok ma kodhigo to dhi lo lweny. Ok ni ji te kidhigo tiloyo. Ruoth Nyasaye okon Daudi ni, "Oh, magi ema oromo." Daudi odhi gi ji 400. Daudi dhi nikech oseyudo teko kuom jal man malo. Muma lero ni nolawogi. To sama ne gichopo e aora, gino jal moro mane odong' kuom joganda Amalekgo. Sama ne giyude, ne gipenje. Mane Daudi nopenjo, to in ng'a? To ija kanye? Jalo nodwokogi noyo, an a ja-Amalek. Ne wamonjo oganda moro machielo To ruodha noweya ka. Daudi nopenje, be inyalo tera kama jogo nitie? Openjo Daudi ni to ka usingorana nok anunyisu ruodha to abiro terou. To nokone noyo, wadhi adhiya. Muma ler Daudi nodhi noyudogi oyudo jo-Amalek goendo ka koro gike e pap gisherekea, gichiemo, mwandu mane giyako dala gi Daudi, mwandu mane giyako yanyuola gi Daudi, koro gichamo. To wuoro Nyasaye manyalo loko mor ma ng'ato nigo bed mor mok owinjore. Apoya nono ne gipoyo ka Daudi odonjo kod oganda lweny. Apako Yesu Simba. Muma lero niya, dho ne gikere. Ing'e ni sama Ruoth Nyasaye dwa mondo mi tiek wasiki, to okeyo okeyogi nikech samoro kiyudo ka gichokore to ok inyal nyalo. Daudi no, Ruoth Nyasaye nokeyo oganda Amalek mag jolweny kane nikech Ruoth Nyasaye noseng'eyo ni Daudi nyaka logi. Apako Yesu Simba. Mana sama Daudi nochopo, nogo lweny matek, ne ginegogi te. Wasikgi endo, Daudi noreso ogandagi mane jo-Amalek nomayogi. Daudi noreso mwandugi duto. Muma lero niya, onge kata dhako, onge kata dichwo, onge kata jadhier, onge kata jamoko, onge kata jatuo, onge ng'ata ang'ata mane odong' e lwet wasigugo. Apako Yesu nikech Ruoth Nyasaye osemiyo Daudi teko mondo odhi okaw, odhi oyak gikgi mane okaw. Iwinjo dhako, iwinjo dichwo, en ang'o mane okaw? En ang'o mane okaw e gundau? En ang'o mane okaw e dalau? En ang'o mane okaw e odi? En ang'o misemanyo to pok iyudo? Apako Rabi, Osana ja Paradiso, okew jaudi noendo. En ang'o? Adwa mondo mi awuo kode dichwo. Gimineno mane okawno, isetemo manye, isetemo luwe, pok iyude owadwa, iyude iseluwe gi yo marach. Koni ni kawuono nitie jal moro ma ng'ato nyalo kawo mondo omi odhi kodo. Nitiere jal moro ma dichwo nyalo kawo mondo omi odhi kodo. Wach ni mwandu wuora mane wuora noloso wasigu nokawo ti adong' akwecho dala mane geche nitie ma ji noluoro wasigu noyako tuo nodonjo e dala nonego ji te samoro ji dong' kendi king'iyo dala ma nitie step mag gache ema inyalo neno udi mane oger inyalo neno kong'eche. Ema tinde ringe kode dichuo inyalo kawo mwandu kama nodong'ie inyalo kawo kimanyo Yesu Simba idhi kod japaradiso Daudi nodhi kode penje to bende Ruoth Nyasaye karawogi dajukgi pako Yesu. Ruoth Nyasaye nonyiso Daudi ni dhiyo dhi adhiya ibiro jukogi. Iwinjo dichuo in minenono in mawuoyo kodi en ang'o manyo wasiki omayi en ang'o ma nyanyuol okawo obedo lowo nyosemayi idong' kionge gimoro Anyisi niya, sani wadwa kawo Yesu mondo wadhi kodo, obed e nyim loya, obed e nyim doho, obed e od bura. Bura nitie, nitie sana ma ka ng'ato okawo odhi kode e od bura, onyalo nyiso loya niya, ng'ad bura mowinjore nikech en kende e jabura maono. Apako Yesu Simba, en ema nong'ado bura ni jokone ok inyal en ema nong'ado bura nyaka ni mondo liete mane iyako mwandugi ang'o matek imadino nyathiwa apako Yesu Simba obed wasigu mar tuo ema osedonjo e dala nyathiwa ochamo pesa omuodo useuso lope useuso nyaka dhok mondo mi ochiedhgo ng'ama tuo ok ung'eyo niya jalni wasigu mar yeko osebiro mane yo mumayougo apako sana ere yo ma wasigu mayugo mwandalau kanyo ere yo ma wasigu mayugo mwar nyathiwa isetemo gimoro amora mitemo ok inyal faul weche mipango ok inyal faul ere gimineno kawuono gokinyi mane otamre dala ating'o ja paradiso ting'o kew jayahudi chieng' moro achiel sama nafwenyo yesu sama wasigu mar tuo nodonjo e ndalo kanyo maora ne yako mwandu onge gima ber mane wanyalo neno pesa neno masiptal sama nafwenyo ni ma wasigu makedo gi gundawa ma wasigu makedo gi dalawa nachomo rabi aluongo sana ja paradiso ang'ise nokew jayahudi kopuonja lami gadiera nyasaye maduong' adwa mondo mi igol tuo e dala wuora adwa mondo mi igol wasigu matieko pesa e dala wuora yesu nowinja ka ujayahudi neno owacho niya obiro winjo jok moluore nolor e dala wuora nyasaye nokelo geno gik ma onge nobedo e dalano Pako Yesu Simba, pako kew Jehudi. Iwinjo dichuo, ang'o mineno mosetamore? Iwinjo dhako, obed wasigu mar olor emosemoko e dala, omako i dhako, ok nyal nyuol, omako dichuo, omako teko mag dichuo mag nyuol, odhi kodo kama odhiyeno ema wadwa dhi omo, gima osedhi ema wadwa dhi omo. Iwinjo sani gokinyi kapok iwuok dichuo, ang'o midwaro mondo wadhi waom e lwet wasigu? Pako Yesu Simba, pako sana Rabi, pako kiew jedu neno. Iwinjo dichuo, gimineno matekno mok nyaloreno, dwa nyalore sani, gimineno motamoreno dwa nyalore sani. Ang'e jal mating'o pok owuonda ngang', osetimo gik madongo. Kata sani dhako, obed wach mane manitiere e dala ma wasigu yakogo mwandu, obed mar tho, nosekelo tho e dala, obedo dala ma ji ywak higa ka higa, dwe ka dwe, nyaka liel bedie. Mano ji ong'eyo, nduru kowinjo e dala, dala kanyo, ma ema to ka ng'ane ema ji thoe. Yesu nyalo loko nikech ang'o? Osemiwa teko. Sani kod okinyi iwinjo dichuo, osemiwa teko. Ere gima ineno mok nyaloreno? Ere gima ineno motamo anyuola? Ere gima ineno notamo daktari? Ok otamo daktari. Apako Yesu. En wasigu ema ogo lwetgi piny. Gibed mago manotho ka tuo. Omo ka wagumni. Ema nyosia malo. Oyo gino kotamore. Gino nyalo nyalore. Mak mana niya. Pok ing'eyo ja paradiso. Kew jaodi Mesia. Awacho ni obed ohala. Mondo jachien okaw. Obed tich dichuo. Donge nyi somo. Certificate nitie. Donge nyi somo. In kod degree. Donge nyi somo. In kod diploma. Donge nyi somo. Somo daktari. Ok inyal tiyo. Nikech jachien oramo. Pako sana. Kiuje udiendo. Biro lor gokinyi. Awinjo jakondo mula. Ere jal mawinjo. Adiera mwandu wuora. Jachien omako. Adiera somba. Jachien omako. Sani tije matiyo. Ok achal ng'ama osomo. Sani tije matiyo. Ok owinjore ati. Nis mago oket tich. Mane isomo nyathiwa. Ok inyal tiyo nikech tiji wasigu nodhigo. Pako sana Rabi ja Paradiso. Iwinjo dichuo kata ne gidhigo e piny Mombasa ba gipandi pier nam kama ok inyal chope. Nitiere jal manyalo chopo kanyo. En e mwadwaure sani. Ere gima ineno ma nyosi tami? Ere gima ineno mageno Nyasaye? Pako sana. Ruoth Nyasaye onyiso Daudi ni dhi adhiya. Ibiro jukogi. Ibiro jukogi. Muma lero niya, Daudi nodhi kare 17. Daudi nonegogi. Daudi nonegogi. Chakre ru piny nyaka yuso piny. Onge jal ma nodong' nikech teko nosemiye. Iwinjo dichuo gima ok nyalreno. Ruoth dwa miwa teko sani kod okinyi. Gima ok nyalreno obed ang'o matek? Lweny manie ot nitiere japaradiso ka ujeudi endo en kodonjo onyalo rucho rucho weche gibed manyondik kod kalam mar chuma nikech wasigu dhano ka kalo dhano nyalo somo pako sana onge gima permanent kawuono nitie chuo moko mane wasigu oramo nok nyalo tiyo sama ne giluongo ja paradiso tino nigi ofisas madongo iwinjo kata in mama en keny motamore koso ang'o mok nyalo nyathiwa ji wuoyo kaka ji kalo ji koneni ji go mbaka nikech wasigu nokawo hapi modhigo ere ang'o mineno nyathiwa mano osedhi neno wadwa lawe kod okinyi wadwa lawe kod okinyi ubedi dichuo ema nodhi dhako idong'o kendi ipango odi dakie Ionge dichuo midago. Sama chuo mon kwano chuogi, an ok nyal kwani nikech idak kendi. Iwinjo dhako, chuori no nitie. Wadwa awe sani. Kata bugo kendi, otamore. Nitiere ja paradiso, nitiere Mesia. Onyalo kelo sani. Ka dhako yie, ere gimineno, ere gimineno. Pedha pedha mesa. Wach ma jachien okawno, pedha pedha mesa. Wach ma ok nyalreno, pedha pedha mesa. Awinjo kobiro, okawo jaodi neno. Awinjo kobiro, obiro lor sani. Odwok mwandu, mano manyo olal. Odwok mwandu, ma jachien nyo okawo. Muma masomo, wadwa lamo kod Jehova. Nitiere Joel kare adek Muma nolero niya, Ruoth Nyasaye nowacho niya, e ndalono nadwok mwandu jo-Juda kod Jerusalem. Nitiere mwandu ma jowasigu kawo. Jehova wacho niya, me kinde nyathiwa, owadwa me kinde, ere gima nyokaw, ere gima jachien okawo, ere gima janyuol okawo. Awinjo japaradiso chieng' moro achiel Esaya onene koa piny Bozra. Esaya penjo madonga mabiro no owacho ne en mana an agora kod chunje omiyo kata sani Yesu osebiro odwogore kod chunje manyo tami dhi maber manyo tami owadwa ere ng'ato mawinjo niya adiera kama nitie onego Yesu losa adiera kama nitie onego Jehova gola mondo na manyo lal obed tija Yesu dwa dwoko obed gari manyodhi Yesu dwa dwoko obed lo manyomai Osana dwa dwoko obed dhako wadwa Yesu dwa dwoko obed dichuo nyaminwa Yesu dwa dwoko. Bed nyithindo manotho. Yesu biro kelo moko. Ang'eyo kew Jehudi Mesia. Ang'eyo ja paradiso. Ka ng'ato yie kuome, ere gima ineno nyathiwa mok nyalore sani. E nying Yesu ja Nazareth biro nyalore. Owacho malong'o biro nyalore ka ng'ato yie kuom Yesu Simba. Owacho Muma mok kasomo Jeremia 33 matindo adek wacho niya, in Jeremia luonga aluonga, biro nyisi weche madongo nyaka mago mopondo mok ing'eyo. Iwinjo nyathiwa, ei dalau kanyo nitie weche madongo mago mopondo mok ing'eyo. Wadwa luongo ja paradiso, wadwa luongo Mesia, kew Jehudi sane, wadwa lor kode teko mano ng'ama biro no saya penjo kon mano mana an wagore kod chunje iwinjo dichuo awinjo dichuo ere gima isepedho e mesa awinjo mesi osedonjo awinjo kew Jehudi osedonjo awinjo teko mar polo jolweny wa malo wadwa lamo Yesu Simba Bishop Leonard mondo dongo amalo wuod Kaudha awinjo Yesu oselor awinjo Yesu oselor Apostle Peter mondo chienga amalo wuod Kagan awinjo ka Yesu oselor ero uma wuod Kabonyo amalo awinjo Yesu oselor Evans mosiepna amalo Yesu oselor Reverend Ayuba Uko amalo Yesu oselor ere Bishop Abol amalo Yesu oselor ere Evangelist Nerea awinjo ka Yesu oselor wadwa konyo dichuo moro wadwa konyo dhako moro Mula Mula TV kinyalo go chonge piny gago nyathiwa mondo walam kodi Jehova. Awinjo teko mar Yesu Simba, awinjo muga ja paradiso, iwinjo Nyasaye dhako kamibede minenano gaga chonge kinyalo goyo, iwinjo dichuo gaga chonge kinyalo goyo, iwinjo ri Nyasaye Mesa maber Jehova. Nwacho ni dwa duoko mwandu mag jo Juda mag Jerusalem, mag jo Israel Rabi. Ne dhako moko chonge pinyni, ne dichwo momulo TV ni. Ruoth medo mi mulo sani kulo kinyi. Ane malo Jehova. Mwandu kata bed manyo pani pier nam. Inyalo golo Jehova mondo mi onen Nyasaye maduong'. Yane malo Jehova mondo mi onen Rabi. Asekawo gik gi lweti. Nyasaye maduong' mar ndete. Ipar wuora Apostle Peter mondo chienga. Ipar wuora Bishop Leonard mondo dongo. Aseketo gi e lweti Jehova. Iparna Reverend to uko Nyasaye. Aseketo dichuogni e lweti mondo mi gineni Jehova. Yan gi malo Nyasaye maduong'. Asekawo studio mar Lolwe. Asekawo aketi lweti. Ilos studio Jehova mondo obed international mondo mi jogi neni nikech in japuonj. Alamo ka gino ibiro timo to mano e happy Yesu Ruodhwa. Erokamano janeno mar Lolwe TV. Ago Nyasaye erokamano mane oloso thuolo mondo mi warad kodi. E, an mana awuoyo kodi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya Ugunja e gweng' miluongo ni Hawuoto, but Mnao Primary School kanyo. Awuod mama Mary Awino kod e, jaduong' Peter Oganyo kanyo ema onyuola. E, Nyasaye notimona warruok mar chuny ka jal molewo kendo jal mokwamo. Aseneno teko kod ng'wono ma Nyasaye timo. Jehova osechung' koda, ma emomiyo eh, weche ma walero nyalo konyi dhako kikawo yie kod tim ikete wechego. Eh, Nyasaye mondo mi ogwedhna ahinya jo, jo eh, studio mar Lolwe. Nyasaye mondo mi ochung' kodu mondo umed bedo kod chunyno mondo mi wayal injili mondo mi ochop e pinje. Nyasaye mondo mi ogwedhna ahinya osiepna ma wiye ok nyal wilgo Mathius mondo waga kaachiel gi jaode Vincenzi. Nyasaye mondo mi umwa nyaka un piere piny Dandora Sharp Corner. Nyasaye mondo mi umna osiepna William Oteng kaachiel gi jaode ma Zainabu. Nyasaye mondo mi umna Paul mondo Alego kaachiel kod min mam ka gintiere piny Kibera. Mago jo Holy Home monyono piny. Nyasaye mondo mi ogwedhwa ahinya mondo wane loch kod nyalo. Nyasaye mondo mi ogwedhna Jakom, Shadrack kaachiel kod David Orende kod Evans wane ng'uono kuom tich mwatiyo. Nyasaye mondo mi ogwedhna osiepna ahinya Wuod Okonya, mago jo members mantiere Dandora. Wane ng'uono kod loch ka Nyasaye bedo jaka korwa. Moloyo Nyasaye mondo mi umna se kanisa mar St. Meshach Fellowship Church kod eh, kuom kuyo ma gin go mar wito reverend margi eh, eh, mar wito archbishop margi e piny Kisumo. Nyasaye mondo mi ochung'na kodu sama uomboleza jaduong' Reverend Ayub Wuod Ouko wan kodi kanachiel kuom kuyono. Nyasaye mondo mi ogwedhu ahinya. Nambana nitiere piny kanyo, we mondo mi asomni 0711 79 50 46. Machielo mar Airtel en 0735 43 67 77. Nyasaye mondo omiyo umna ahinya e dhako Josephine Manyara Sumbi mano nyaro moche e piny Homa Bay. Nyasaye mondo omiyo umi ahinya e nyage mondo wanen ng'wono kod loch mar Nyasaye. Ka kamano, Jehova mondo omi ogwedhu, wachak warar odiochieng' mar tich ariyo. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.